mwandu marwa e gwenge wa kuma wantie. Ndio awacho Nyasaye tu Kenya pa mondo kele. Nyasaye kosekele through Kenya Power to koro en mwandu wa mar kaka gweng. Ma watema tek mondo warit mwandu wa gene kiti jo masani kendo wuotho magi vandalize transformer. Ndo ka ji gotieno go transformer penyo logo mo. Jo moko kwalo wire copper wire may transformer. Jo moko bende biro to kwalo laini wire. Gikwalo wire gilolo wire go. No yiengore matin to ging'eni koro selore ibing'ade. Koro akwajo ani mondo watema tek mondo warit mwandu mag sitima me gwenge wa. Yes. Kino ng'ato ko wedho wi transformer. Obeni en saa achiel otieno, saa ariyo, saa adek, saa ang'wen. Koro kata gotieno ka sitima olal. Jo gweng' wabed gi gimoro na chich. Wang'eto sitima molal ni. En bibeni jomoko nitie modhi ong'ade ka mondo kwal waya koso kwal transformer. Nikech mwandu gi gin mwandu wa. Seche mas transformer okwal mondo miduoge nyaka othuolo malach. To kinde mokawno yudo ka gweng' bedo gi dok chien. Okay. Koro warit mwandu magwa. Chenro magi ma un godo. Chenro ma wantie go mabeda mondo mi aler jo kama. Yes. En ni e gwenge wa mag Siaya. Siaya wan gi mpango mabende sani tena dhi nyime. Wadwa keto substation Bondo. Gweng'wa mar Bondo kanyo onge substation. To mano koro ngiso lainde ma supply Bondo are very long lines. Koro waseyudo lo Bondo University. Sani tenda dhi nyime waloro ndano tarik apaga next month, I think 17 thereabouts. Yes. Waloro tenda mondo waket step station Bondo. Waketo bende switching station kamoro ne Kombewa mondo mi okonywa e seme kar kaindi mondo mi okonywa shorten lines mag stima. The shorter the line, the easier it is to maintain. Okay. Site man short no indo to maduma da wach George nikech sama wangwa. Yes. Nitie migepe mag last mile madhi nyime gwenge wajo kama. King'iyo gwenge wagi te in almost all our constituencies. One gi last mile phase 4 is going on at the moment. E gwengwa mag Siaya County. Budget mwan godo ma ok budget mwalieko magi madhi nyime sani. Okay. En budget mar 755 million. And each of our constituencies niga allocations magi. Okay. Ma gwenge wago eko renti kuonde mwasechake, kuonde moko in schedule kendo wadhi chako gi. E Kisumu County wan gi budget mar 552 million. Each of the constituencies magi dhi nyime. Kidhi e constituency marwa county ma Homa Bay one about 1 billion mar keyo stima under last mile phase 4. Migori one gi 1.2 billion mar keyo stima across the entire county. And for Nyamira gi Kisii, Nyamira one gi 361 million